Wadhi donjo weche mag siasa bang' dakika matin to chaka negi weche mag arita ni obila ariyo ng'adnegi buch twech kuom higni 35 bang' kane oyudgi gi ketho mar nego jal moro mong'ere kaka Dennis Lusava kane negi sande kendo ginege e stesend obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega eka bang'e nowit ringre aora mar Nzoia. Jokeno ratich oganda opuoyo ng'etono ka gidwaro mondo sirikal ochiw arita ne jogo mochiwo maling' kotenore gi buche machal kamago. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Emano manenore kaka duoko ewi dwaro ma osebedo e mar neno ni okawo okang' ne obila ma osebedo katiyo gi teko mathoth kendo nego jopiny. Doho ma Eldoret ong'ado buch twech mar higni 35 ne obila ariyo ma oyud kod ketho mar nek. I sentenced each accused person to 35 years imprisonment and they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal. They can then test this decision. The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor. Obilago moyangi kaka Emmanuel Wafula, majahigni 38 kod Godwin Sirengo, majahigni 35 oyangi ni ne osando ma onego Dennis Luvanga mane nitiere kod higni 31 mane otimore e stesend obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega bang' kane ondhiye gi obila higa 2019 nikech ne oyude ka ok orwako abuog rombe. Jang'ad bura Ruben Nyakundi oyango ne obilago ne nitiere kod ting' mar chiwo arita makare ne jagono, to kata kamano ne gituwe gi opingo e dirisa kama ne gisande maginege. Bang'e ne giketo ringre ogunia kendo wito e aora man Nzoia mantiere tong' counties ma Bungoma kod Kakamega. Our brothers are all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be, and then we found ourselves in this litigation. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu, nimefurahia kwa haki kupatikana, kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia, ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Jomin buche no chwala joneno maromo 21 moriwo nyaka jonyuol jagono magin Safani Malongo kod Agnes Mbale. Kabende neno maromo 27 no chwali doho matudo obilago gi nek mar jagono. Obilago bende oyudi ketho mar tiyo marach gi apisgi kod rocho ratich oganda taro mar kuong'ruok margi e kinde mane gidonjo e tij obila. My findings are that the aggravating factors in this matter outweigh any metrics of mitigation. Kama unajua na askari, chunga binadamu wenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, na umepewa ulinde. Ng'eto makama biro bang' familia mar jagono, riwruoge makeno ratich oganda kod duol maketo nyong'ong' e tij obila ipo aketo liet mar kaso burano. Duoko mar bero ne ringre ne oyango ni ne ogoyo bindi ka bende ranyisi ne nitie ni ne osande. Kata kamano, obilago notemo pando gocho mare ka giwacho ni ne ogore mana piny. Kuom hayo maber, neno mano ochwali e doho ema oduogo tweyogi. Ng'eto makama koro chiwo geno ne jogo makeno ratich oganda makoro kwayo piny owacho mondo chiw arita makare ne joneno e buche machal kod magi, kendo neno ni bucha moko mantiere doho bende otieki mondo mi familiago oyud ratichgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM olanda yanga ni gibiro medo dhi mbele kod tiye twech